sindan ka mineno ni ane wang' dhoot moro ya jomoro piny gimoro biro ka jopiny sani ng'ato keta ni odwa mane sate wayware kode to kamineno ni in ng'ama dichuo to kendo waduno be ng'ama dichuo ni oketo ni chakre sani oseluolo e piny udwaro mana keto ni sate oywak to kendo ma gima serious madwaro keto kendo akwere chuo wetena mosiko ka yware ka laro gik moko manono ma giyudo e pinyni dwaro nyisou niya no human being is limited to kendo ma gima serious madwaro nyise ni keto ni sate ilaro gi wadu kata ularo lo kata utimo ang'o kata ilaro gimiluongo ni hera no human being is limited to kare koponi in ema in limited e piny kata gik mineno gi donyul ochweyigo to kendo kwang'iyo kata e Bible wayudo niya ni lo kata nyigi te nokwongo ne dhano donjo e pinyni koro in koponi donjo kendo dwaro ni buri no human being is limited ibiro bedo kendo ibiro nimo kata